dopogre kinde manyu bet be nondo maru kata gik ma nyalo bedo no wach be ang'o mosefwaro ma nyalo bedo ni nyalo bedo timre odhiambo manyoro. Adwani mondo wach mokwongo ni samo puro medo timo mos na nyuola mar Mheshimiwa Ng'ondo Were. So ok en gima ng'ato nyalo nyiero. Kata bedo ni samoro ne ng'ato pogore kode e yor siasa kaluwore kod kaka notimo siasa mare mano be nyalo bedo. To ok onego sama ng'ato nindo watime weche mag mbolo keto mbola kata keto weche mag jaro nikech tho en gima kisungu luongo ni sacred. To e kinde machon ne riwo ji ma iyudo kata ka ng'ato tho timoko mach mondo oganda mantie gwenge mamoko ne ka iro liel ranyisi ni gimoro timore kanyo mondo ji oyuor. Koro adwa mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul mondo kata ka nobedo an mokwongo an mabedo kano an aringo kod Mheshimiwa Ng'ondo Were ma ji tero ng'eyo nitiere kata mana kidhi IBC bedo ka an mana wuok namba 2 toke nitiere chiemo wadhi e liel ka jaduong' Caleb huko ma bende ne chieng'no nomuojore kabisa kendo anyalo paro ni chieng' cha joga mane an godo ne gibiro go ganda mathoth malich mokadho ko joga mane an go ne tin ne jok mane gin go to siasa en kaka ipangori iwinjo kane kaka pangora ne oyudo ka noeo ne tisne kaka ne gipangore ne gi overpower iyudo ka samoro kaka ne wabedo gi fracas kacha mwadhwa chochni bang'e godhiambo to gochona ni good mumbo ne kaulo na romo kodi to kendo wiyo ok bi wil koro mane kaka ji puonjore omiyo inyalo bedo gi tofauti kata pogruok gi ng'ato e yor siasa to kaka ng'ato timo mare opogore ka ng'ato timo mare adwani mondo mi akwa jowa ni wabede achiel kik nindo mar Mheshimiwa Ng'ondo Were opogwa siasa mar Kasipul bende kik kelnwa pogruok membit wadwa tima kwede ne wan wabegi nikech wanjo ka ng'ato mana kaka wacho ni wanjo ka ng'ato wadwa en ang'o ot achiel kamano en wach